kapok achope gima watimo, Widows Empowerment Program en program manochako igni karibu 3 mokalo. Ne ochake gi jagoro ma ongirore Dr. Raymond Omolo. Ne wachake ka waneno ni mondo wakony mond liete kaluwore gi midhiero mang'eny magikale kata magikale odiochieng' kodiochieng'. Romo gi mond liete ne waneno ni mondo wakony mond liete through Widows Empowerment Program. Ne waloso kodgi to wawuoyo kodgi to ne gichako gik miluongo ni groups, gin widow groups. Koro waromo kod joma nie group, e group kanyo mobedo registered, yot kabisa mar konyo joma nie group moingo konyo ng'at achiel. Koro sama giriwore e group, waromo kodgi to wago kodgi mbaka, wapuonjogi yore mag tiyo gi pesa, wapuonjogi yore mag dak, wapuonjogi kendo wamiyogi pesa, like wajologi e yore mag miyogi omenda makonyogi e yoregi mag table banking. Mana achiel kuom gima wasebedo kwatimo. Mar ariyo, samoro gi mond liete